Wadhi mbele gi weche manyien. Nyathi ka onyuol e pacho ka obedo gi ratiro mare e bwo katiba ma pacho ka kendo orite. Tinende yangore ni nyithindo iwito kendo irito gi e ute mopogore opogore. Jafwambo marwa Cleophas Oluoch noluwo sigand nyithindo mowiti kendo irite e osiptal mar Mama Lucy Kibaki, kaunti ma Nairobi, kama nyithindo 4 irwako kanyo ka owiti e juma achiel kende. Koro omiyowa ler mathoth. Nairobi, boma maduong' ei Kenya. To ka idonjo iye, nitiere weche moling' to hinyo oganda. E od thieth Mama Lucy Kibaki Hospital, magi gin nyithindo ma owe kata mojuang'. Gi jonyuolgi e od thieth kae, kata okwanyoko. Ramogi TV otuwa kod jatatije e osuptalni. Dr. Martin Wafula kod jachiw thieth Beatrice Oyuga, ma osebedo ka yudo kendo rito nyithindogi. To nyithindogi iyudo giga kanye. Parents do come and claim the baby later. And in most cases they come to claim the baby when the baby is 9 months. You've already fed, you've taken care of the baby is almost, even they are walking. Iyudo ka miyo moro nyuol to opondo, oweyo nyathi. Koro wan wayudo mana nyathi kodong' e kitanda, to wayudo ka miyo no osedhi. Koro ka watemo nono mondo wayud mamani, tiyudo kata ka samoro kata mana details meke manochiwo kodonjo ka sa admission cha. Koro ok ne kare. Bang' ka oseyud nyithindogi, itimonegi nonro mage e od thieth. Wawegi kaka jochiw thieth, wang'iyo nyathini. Wang'iyo ni ngimane chalo nade. En nyathi maber mangima. En nyathi manyalo bedo ni oseyudo shida moro. Nikech iyudo ka nyathi min gi koweyo, kata koyo moro biro make. Gino ma idho kisungu waluongo ni hypothermia. Koro ka koyo ni omako nyathini, to wadwa ni mondo wa correct ma. Koro wakete kamoro monyalo yude liet, moloyo to wan gi kamiluongo ni newborn unit. Kanyo kamiketa nyithindo monyuol ma temperature mare ber, koro nyathini nyalo duogo yudo liet mar del kaka owinjore. Wachako wang'iyo ni nyathini ngimane ber, oyueyo maber, ochiemo maber, onindo maber, liet mar dende ber. Ka nitie shida moro amora kuom magi, to koro watemo mondo walok mano, wareke kata wa correct mano. Nyithindo ma kwan gi romo nade ma iyude od thieth ma Mama Lucy Kibaki Hospital Nairobi kende. Jatend osuptalni leronwa. On averagely we are receiving around 4 children every week. And some of these children which you have seen, we are receiving a child who is 1 day old, born and dumped in a sewage. Tumepokea zaidi ya watoto 80 ambao tumeweza kupitia Children's Department na koti kuwapeleka nyumba tofauti tofauti, watoto zaidi ya 80. Na kwa majuma mawili ambayo yamepita tumeweza kupeleka watoto 14 kwa nyumba 3 tofauti. Yangore ni thoth nyithindogi iyudo e kuonde ma yuto ji ni piny. Kamoko iweyo gi jonyuolgi kinde machuok toka osenyuolgi. Samoro polis okwanyo ng'ato, nyathi okwany kamoro, iyudo ka mama moro konyre, to samoro ok nen ready mar bedo gi nyathi, koro wite takataka kamoro, koro kwanye okele. Majority of these children are coming from the slum areas. We are receiving them from Dandora, we are getting them from Mathare, we are getting them from Soweto, Mkuru kwa Njenga, Mkuru kwa Ruben. Jonyuol moko wito nyithindo, kendo moko nigi gombo mar yudo nyithindo. Dwaro girado kanye. Ponono ni mama moro obiro ka claim ni ma nyathine, to nitiere nonro mitimo ma include DNA. So nonro ni itimo mondo ne ka nyathini mare adieri. Mokwongo mama ni bende wacheko, ipime mang'iye ni to bende dobed mama machalo ng'amo konyore. Mano watimo. Mar ariyo ma confirm kabisa to nyaka watim DNA mondo DNA mare gi mar nyathi omach mondo wa confirm ni mano nyathini adieri. After that identification, then we liaise with the national chemist for us to get DNA done, just to ascertain that really this baby belongs to this mother. There are so many people outside here who don't have babies and they ever cry to have babies. So that's the reason why we do DNA. So immediately they start the issue of DNA, these people vanish, they disappear. Nyithindogi ka osejuang', moko kuomgi yudo ka tuo, kendo gidwaro jorit.
chiemo nyaka gichiem mondo gidag e ngima makare. We have employed 2 nannies using hospital resources to take care of these babies. So the babies are taken care of day and night. Nani ma watiyo godo gin jogo makonyowa. Koro nani go eko bende gin mago mosebedo trained on general care. Koro nani ni konyore gi nurse. Nurse instructe gimonego tim. Ka nyithindo gi oseriti kendo jonyuol gi oseyangi, ok nyal miyi nyathi ma iwacho ni mari nyaka do puodh wechego. All our babies are given back to the parents through a court order. We apply through the children's department, and then a case is heard and determined, and then a resident magistrate is able to give us the order to hand over that baby either to the parent or to the guardian or to children homes. Kaluwore kod lipod piny owacho ma higa mar 2022 ma bende osum kod riwruok makedo ne ratiro mag oganda Kenya Human Rights Commission, odiochieng' kodiochieng' maromo rowere 696 manyiri yudo iye ma ohiu ei pachoka. Jatatije osuptal mar Mama Lucy Kibaki Hospital Nairobi leronwa gima omiyo timbe mag wito nyithindo medore kata landore. Because of early pregnancy, early teen pregnancies. Mothers who are giving birth when they are in their 12, 13 years, 17 years, now they completely don't know how to take care of this baby. Yangore ni tuo mag dangni mag paro miyo mine matindo ma ok nyal rito nyithindogi weyogi kendo bologi e lwet sirkal, kamoko bende witogi oko e pipa kata ndara. Jonyuol nyithindo manyiri kaachiel koda kamago machuo koro ikwayo mondo miyo ritre mondo kwan ni odok chien. Mokwongo anyalo hero mondo awuo kodgi sani, nitie jogo mapoko conceive sani. Kapod okibedo gi ikruok mar nwang'o nyathi, wakwayo ni mondo wanyisi ni nitiere yore mang'eny mag geng'o nwang'o nyathi sama pod okiikori mar nwang'o nyathi. Babies are blessings from God, and as government we have to take care of these babies, and as Kenyans ensure you take care of the blessing of the Lord and the angel that belongs to God, that you never know what that person will be in future. Kwa bahati mbaya msichana akipata mimba asiwe na wazo la kutaka kuavya huyo mtoto. Ni vizuri apate kulea huyo mtoto, na kama hawezi ni vizuri apeleke kwa serikali, manake watoto ni wa serikali. Katiba mar Kenya uchiwo ratiro ne nyathi ka nyathi nyaka mapod kidoro. Penjo en ni, to en yo mane ma inyalo jiw godo tim makare mar neno ni nyathi ma onyuol oyudo hera kod ratiche ma ok ojwang'e. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.